Kapiny mangima hingo dichieng' joma nigi ng'ol sirikal ma pacho ka ipuoyo kuom goyo okenge madito e temo bero ngima joma ong'ol kamoting'o puodho paro mar chik ma otisi ni Persons with Disabilities Act ma 2025. Ka giloso e romo manobagi e kar tiegruok mar joma nigi ng'ol e pacho ka KISE, jokanyo opuoyo bende jonyuol kuom temo mar nyalo kata kar nyalogi kata obedo ni dwaro pod nitie mar medo kolo e gwenge kendo puonjo jopiny e wi kony ma sirikal chiwo ne oganda ma kamago. Simfros Okinda nigi ler. Nyasi mar hingo odiechieng' mar joma nigi ng'ol e boma ma Nairobi ne obagi kar tiegruok mar joma nigi ng'ol KISE. En nyasi mano ywa jokanyo mopogore kamoting'o jonyuol nyithindo manigi ng'ol, joma nigi ng'ol, riwruoge masiro joma ong'ol e kind mamoko. Kanotelie nyasi ma kamano, Director mar KISE Laktar Norman Kiogora opo sirikal kuom okenge mathoth mosego e bero ngima joma ong'ol e pacho ka kopuoyo kuma mar thieth SHA. That's not been said by many people. SHA has transformed assessment in the country. Right now, SHA is catering for every cost for assessment, physiotherapy, and none of them is paying anything. They are paying 100% assessment cost and also services for people with disability. And even when they go for any activity like assessment, it's also been catered for by SHA. So parents are appreciating, and many of them register their children with the SHA because of the services they are getting through that support they are getting. Kiogora olero sirikal osechako chenro mar geno kuonde nono joma nigi ng'ol kar assessment apare pacho ka kaloro ni kwan mar joma inono sani omedore mokalo. They own the provinces, we used to call provinces, but now Rift Valley will have 2, Eastern will have 2, a total of 10, and being put up so that we reduce the congestion. After SHA came in place, the numbers went up from this place for assessment. We are assessing between 500 children every day. Kamano bende okenge osego makoro kelo nyalo mar pimo ng'ol samo nyuol nyathi gino mosebedo ndwari e thuolo malach. We have jointly introduced early screening at the level of newborns, especially for hearing and the visual space across some of the referral centers, as Dr. Kiogora had said. And today, our healthcare workers have the capacity across the 47 counties to begin screening for disabilities early. Kata bedo ni piny Kenya dhach mabere konyo joma ong'ol, achiedh nade ma pod tama en lando ng'eyo ne jonyuol ahinya modak e gwenge kod nyalo chopo mwandu mag konyo joma ong'ol dago ngimagi mapile. There are so many parents out there where there is no technology actually, who are not even aware of the access to whatever we are doing here. So we have a long way to go, but we thank God that those who have heard it are also doing it by word of mouth to their own parents, and people are coming out, but there is still much to be done in this country. Jonyuol kod joma konyo joma ong'ol imedo jiwo mondo chopi apise moyiedhi ma ginyalo yudo ler matut e wi kony ma sirikal chiwo ne joma nigi ng'ol. Simfros Okinda, Ramogi TV.